arrangements for that. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua ogolo siem ne joma nigi pingo kata jogo kuma temo chacho chenro mag kedo kod kuong ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji. Gachagua lero ni piny owacho ikore mar tiyo gi yore duto e tieko kuong masani nuro jodak e gwenge ma masawa mar Kenya. Ogolo siem ne apisas magarita kuom kawa soya kendo miyo wang'gi ne ohala mar kuong ma ok opuodhi. Jalup Jatend Piny owuoyo e kinde romo gi jotelo mag siasa kod apisas magarita mawuok e counties abich mag masawa mano bagi e boma ma Nyeri. Romo ma kamano keto okenge makare mibiro tigodo e tieko nyuoyo kuong kod usogi ne jomasawa. Whatever we can do to save the next generation, we have a responsibility. Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation. And once we agree on what to do, it must be done. And the president is very clear. He's very clear. As of this morning, he has given me very clear instructions that I must tell you that anybody who stands in between the government and dealing with this menace must give way. Must give way. So as an OCS, you must know from now